nyato ne jogo ma johala. Erokamano ahinya Lydia Okeyo kuom chwalonwa lipot makamano kutudore kod mwandu manokethore odiochieng' manyoro. Ang'e ni lipot makamano kuku kaachiel kod tiende wabonene wechewa manyiena mamoko. Gi thuoloni adwani wadhi achiel kachiel kama jatend duond bura mar Kenya KARUA golo twak mare kutudore kod obila tiyo kod teko mathoth odiochieng' manyoro kuom jong'anyo mane ng'anyo ka kwedo paro mar chik mar omenda. We wawinjane. That it was deliberately arranged by your goons. Our children are not goons. They had demonstrated for several days without a single incident. We watched live on television, and we believe that the destruction of yesterday was arranged by supporters and people detailed to do so by the authorities, just like the special squad that shot and killed and maimed our children, our brothers, our sisters. We believe this was the same deployment of goons to bring in destruction. To our children, remain peaceful and remain firm. And to the media, thank you for your coverage yesterday. The world has known that our children were demonstrating peacefully and that they were shot without any provocation. Asanteni. So from here on, what's the way forward? We must not relent in demanding for our rights, and that's why we are telling to the Gen Z, stand firm. To Kenyans, to people of my generation, let us ponder. Isn't it time we too joined our children? Just moments ago, before we came here, the Parliament approved the deployment of ADF. It's now approved. Are there any steps you're going to take? Also, as a legal expert, they are approving retroactively. I believe, because we are in this together as Kenyans, I believe it will be tested in the courts of law. It doesn't have to be by me personally or by us just as a group, but I know Kenyans will test it. Kenyans will not give up. And I know the lawyers, the LSK has been very much up to it, and many brave legal warriors have been up to it. The international community have asked the country and the authorities to embrace dialogue. Which direction should this take if suppose it's supposed to? I think the ball is in the Ruto regime court. And the first step that can lead to dialogue, the people have spoken. It's not me saying it. They have said, reject, not amend. So it's up to Ruto to hear the people and withdraw that bill, not give it assent. Let it die a natural death and begin afresh. Ramogi Ajuanga mano jatend duond bura mar Kenya mano KARUA ka koro okumo kata kwedo gigo mane obila otimo odiochieng' manyoro tiyo kod teko mathoth kuom rakore kod jong'anyo mano wuok oko ka gintiere ng'anyo mamuol. Nyaka sani koro wacho ni nyaka koro jatend piny Kenya William Ruto bolre kendo los kod jopiny ka bende wacho kanyo ni nyaka koro wane kaka wanyalo timo dwaro mano mar katiba penda chike mano mar 37 makoro chiwo thuolo makar ne jopiny mar mondo mi owuog oko ong'anyi. Kata kamano chiwo twak mare kanyo mathoth ahinya ka koro kwedo wach obila tiyo koda teko mathoth ahinya kuom jopiny ka koro oseyo kata olieko ni nyalo bedo ni nitiere jonjore moko mane oor mondo oriwre ei jong'anyo mano wuok oko mar bago ng'anyo mamuol ka gikwedo paro mar chika mar omenda. Jafwambo marwa Cleophas Oluoch luonwa twak makamana achiel kachiel kendo biro miyowa matut e weche